Machiegni penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio. Yena mondo mi arwake ubonyiso wa ni nyinge nga en wuod kanye. En laktar molonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari penj laktar. Pero kamana inya Ruth, nyinga Levi Onyango Juma. Nan laktar no molonye tuoche mag dangri mag paro kata yore mopogore mag dangri mag paro. Wood game kendo amor kabiro e studio kawuono mondo wago mbaka e chenro mar penj laktar kwa puonjore kanyachiel gi oganda wa. Wasebedo ka ng'iyo kidienje mopogore mag tuoche mag dangni mar paro. Waseng'iyo dangni mag paro kuom rawere, waseng'iyo dangni mag paro kuom joma mine, waseng'iyo gik mang'eny kotenore kod dangni mag paro. Ang'o momiyo thothne yiero mondo mwawuo e weche mag dangni mag paro? Debede ni jomoko tiere kod chandruoge mag dangni mag paro to ging'eyo koso ang'o momiyo yiero ni mondo wago mbaka e topics mag dangni mag paro? Anya wacho ni ng'eny ji nigi mashida mopogore mag dangni mag paro. To ng'eny gi nyalo yudo ni ok ging'eyo ni gin gi shida no nikech ranyisi ma gin godo goeko onge ng'ama osebiro mowacho ne gini gima timi ni nikech ing'eni ka wang'iyo tuoche mag dangri mag paro ng'eny gi ok en dhano kolony e yore mag tuoche mopogore mag dangni mag paro kendo nitie gik makatimore maybe modwa dhi ka tuoche mag dangni mag paro to ganda wa janeno gi ka gigo kaka wach ni juok kata ng'ato ir kata mane manyiso ni kaka wadongo gi kaka wapuonjre e dala kacha chande inyalo wacho ni ng'ane chal ni noire, ng'ane chal ni ng'ane ong'iyo marach, ng'ane otimo kama. Koro mane mentality kata mane paro ma wan godo, lakini yudo ka gigi kong'igi mos kata kung'iyo gi kata kidhi misomo gi te yudo ka gin gigo mothenore ka tuoche mag dangri mag paro. Koro onge information to wawacho ga ni knowledge is power, manyiso ni ng'eyo en teko. Sami ng'eyo gimoro to kineno kuom watni moro kata kineno kuomi ni wuon kata kuom nyathini kata kuom mama ni moro ting'eyo ni gini ne nitie daktari moro mano biri penj laktar kacha mano wacho ni gima timo nyako ni kata gima timo ng'atni kata gima timo nyathini nyalo bedo ni en tuo mar dangni mar ang'owa mar paro. Koro mane momiyo ahero sana biro kwa wuoye weche gieki nikech puonjo ganda. Ero kamana nyaka wono wadwa ni wang'eni dangni mar paro bang' nyuol. Wamulane ni ma en dangni mar paro kidienje mane to otimo ga ng'ato bang' nyuol mana kaka topic wachelo koso. Kwang'iyo dangni mar paro bang' nyuol dangni mar paro gino paduongo ni postpartum depression gi dho ngere. To iwinjo ka wawacho wach moro kanyo ni depression. Depression ni dhano ero tiyo kode ahinya. Ng'ato winjo kosin matin to wacho ni I'm depressed. Ng'ato winjo ka owil matin to I'm depressed. To depression tie kidienje mang'eny kabisa. Depression tie mwaluongo ni major depression. Koro abro mulo matin basto koro wadonje postpartum nikech postpartum en mana achiel kuom kidienje mopogore mag ang'owa mag depression. Koro depression en sin ma ng'ato sin kata ng'ato winjo ka pache dangni ma bedo ni en gino ma wanyalo ng'iyo kaka stress. Nitie gino maluonga ni stress manyiso ni ka gimoro chando pachi matin moking'eyo ni gini tanyalo statua nadi wanyalo wacho ni ng'ato nigi ang'owa nigi stress. Kata ka tiji orumo stress moro nyalo maki nikech koro king'eyo ni yor omenda dhi timre nadi dhi wuor nadi. Nyalo bedo ni maybe ka in gi mvurugo moro matin e ot kanyo gi ng'ama miyo stress moro nyalo maki gi jaodi. Onyalo bedo ni en dhaw moro matin obete kanyo ero tineno ka koro ng'ani en ng'at mosino kodwa wuoyo stress moro nyalo wacho ni timre nadi nodonje. Kwa wacho wach mar depression en ng'at ma osekale stress no kuom thuolo malach ma koro stress ma en godo chande chako inyo ngimane owuon, chako inyo ngimane kaka ngimane tiyo manyiso no ochako inyo kaka o relate gi ji kata kaka oriwre gi ji, ochako inyo kaka nindo, ochako inyo kaka chiemo, ochako inyo kaka paro. To gini nyako bed ni osekawo thuolo mang'eny mokalo wige adiwa wige ariyo. Mane kwa koro wanyalo bet piny to wawuoyo to wawacho ni ang'ani kama ochope ni en gi depression.
Koro nitie mogo maluongo ni major depression. Mano depression mabiro nikech gik ma awacho go eko. To biro o affect ng'ato mane yo mawacho no ero. Ma kawuono wang'iyo ni wacho ni en bang' nyuol. To bang' nyuol depression nyalo mako ng'at mamiyo. Depression sana sana en tuo, en gino mamako jogo mamiyo monyuol. Nitiere gik mathoth manyalo miyo ng'at mamiyo modhi nyuol obed gi stress mopogore opogore. Wanyalo ng'iye kaka, lakini kapok wachope gik ma nyalo miyo go, we wang'iye ni to ere kaka ochal. Ere kaka wang'eyo ni ng'atni ng'ama miyo nitie kod dangni mar paro tok nyuol. Iyudo ka ng'atni kata ng'at mamiyo ni nyathine monyuolo chande oko rwake kaka ng'at mamiyo monyuolo nyathi onego bed ni timore nade? Rwako nyathi kendo mor godo. Nyathino kaka nonyuole mokete maybe bath kitanda kanyo, ing'iye kanyo, samoro bo jwang'e ajwang'a. Oonge nafas mar dhi mondo kaw otwa mar kata dhodho nyathi kata timo kamano. Mano inyalo ga penjri to ang'o momiyo mama ni nyathine ni nyaka nyuol ok chal ka gima en nyathine. Nikech sa saya ma ng'ato nyuol ting'e ni moro nitie ma nyathi samo biro to ji mor. Mana kaka samo wabito ng'ato be ji osin. Koro iyudo ka en ochalo ng'at ma ok oyudo nyathi, ochalo ng'at motimore nade? Mowito nyathi. Koro iyudo ka appetite kata chiemo be ok odwa timore nade? Ok odwa chiemo. Mago signs minyalo neno kuom ng'ato tiwacho ni miyo ni nyaka ne nyuol. Wasebedo kwa tero ne chiemo kacha to chiemo timore nade? Ta ong'iya chiemo, ok odwa chiemo. Ywak moro nitie mang'eny mabiro ne abira ma en pi wang'. Ywaka ma oking'e no ywaga ang'o ka ipenje ga nang'o miywago to wacho an gi stress. Wacho ga ni stress donge. An gi stress moro maka. Koro en ywak moking'e ni ywagni to timore nade? Owuok kanye. Ich wang' nitiere mabiro ma ich wang' matek. Wadonje ranyisi. Mondo ing'e ni ng'ato nigi postpartum depression. Ere ranyisi mineno kuome manyisi ni ng'ani nyalo bedo ni depression moro donjo kuome kata tuo moro donjo kuome moko timre nade bang' koseyudo nyathi. To kidieny mane minyalo neno go gigi kuom ng'ato? Nitiere gigo mabiro nitiere wawacho nang'o, ilo moro kata mana pek moro ma ng'ato nyalo yudo koluwore gi nyuol gang'ogo ng'ato nyalo yudo ko ol kang'o. To gik ranyisi matemo wacho gi pok watieko wacho gi wabro ng'iyo gi matut. Kineno gi kuom ng'ato kuom dweche mokalo 2, not dweche wige mokalo 2. Awacho ni stress en gima mako wa pile. Wanyalo bet kata mana e studio ka sani to aparo gimoro ma okadhi maber kuma wuoke no tawinjo ka stress moro timre nade? Omaka. Lakini ka en stress ma gigi ranyisi matemo wacho gi ineno gi anena ka gina kuom ng'atni ma odhi nyaka mana wiga 2 oserumo to pod en ga ena kamano. Nyathi cha pod ineno ok en go machiegni kata ich wang' moro ineno ka bira sa asaya ma sama tin kipenje gimoro to en either no ywak kata iyo wang' kata oduoki marach moking'eyo ni to gini en gimotimre nade? Mowuok kanye. Nindo mare bende nyalo bedo gi shida. Iyudo ka okonindi kata onindo ahinya moingo nyathi. Nyathi nyalo bedo no ywak e bathe kanyo ero to en ibiro yudo ko nindo timre nade? Otere atera kabisa moko winj kata nang'ono ni nyathini onego bed no hoyo kata no bedo no dhodho kata no bedo no timor kamano. Awacho ni chiemo kacha bende nyalo bedo gi chandruok. Manyiso ni ng'ato nyalo bedo ni ochiemo mang'eny saidi kata chiemo no appetite ne odhi molal duto chuth ma koro chiemo ok ochiem mang'owa, ok ochiem maber. Koro mago gin changes ma inyalo neno kuom ng'ato sama osenyuol chande ma ing'eyo ni ng'ani nitiere shida moro mani kode bang' moyudo nyathi. To kendo ahinya nitie ga extreme cases moko mibiro yudo ka onyalo temo hinyore owuon kata onyalo temo timore nade? Hinyo nyathino. To mano to koro nitie level ma kochope to koro waluonge ni postpartum depression. Koro waluongo ga ni postpartum psychosis. Manyiso ni obiro gi thoughts mag kata paro mar hinyruok en owuon
kata mana inyo nyathi motimore nade noendo monyuolo mobuet go kanyo noero. Koro magi biro, mago gin ranyisi minyalo neno. Tang'eni kaka wamedo dhi, wabro medo ng'iyo ranyisi gi mwadonje matut ming'e kaka wachalo. Moro kapok wadhi matut ahinya daktari, wang'eyo kacha ni ma en dangni mar paro kata depression mabiro tok yudo nyathi, ma bende tang'ono ranyisi ni ka nitiere gik moko ma ka ineno kuom miyo moa konyore tinyalo chichni nyaka bedi ni miyo ni onge kod kwe gi nyathini, chunye dangni ok omor gi nyathini kaka thothne ji bedoga mamor seche ma ji oyudo nyathi. Debed ni wanyalo bedo kod underlying issues momiyo gik ma kamagi timore. Debed ni nyathini samoro nok opar kata nok odwar yude e sechego. Debed ni e keny ka entiere kod chando kata debed ni no bambe nyathini obiro kaka result mar bembo. Ang'o mathothne nyalo chwalo joma mine mondo obed kod postpartum depression? Mokwongo nitiere kaka wawacho ni kidienje mopogore opogore mag depression. Ng'at mamiyo ma nosebedo gi depression kata kane pok omako nyathino kata kane pok omako ijno, en gi atamalo mang'eny ni onyalo yudo postpartum depression kata depression moro nyalo make samo yutimore nade samo yudo nyathi. Nitie gik miwacho kanyo ma gin adieri kabisa kendo wabro yie godo. Nitiere pek ma ng'ato nyalo bet godo sama pod en gi nyathi e iye. To postpartum depression ok ochuno ni nyaka chakre mana bang' nyuolo nyathi. En ni mano ma koro waluongo ga ni postpartum. Lakini nitiere shida ma ng'ato nyalo kale sama pod en gi ich. Nyako dhi omako ich, owacho nitie moro miwacho kanyo ni nok oikore mar mako ich, to mako ich donge. Wawacho ga ni unwanted pregnancies, to atemo ga discourage that statement. Atemo ga unplanned, ok unwanted. Onyalo bedo ni nok opango kata nok ochano mar yudo nyathi e seche ma kamago eko. Tema be koro kanya nyalo dhi out of topic matin mondo awuo gi mine kata nyiri manoko kacha chande. Nitie yore mopogore opogore mang'eny mwanyalo tiyo godo kapo ni ok ichano mar timang'o yudo nyathi. Dhi mondo puonji mondo ing'e yore minyalo tiyo go mopogore opogore mondo shida moko machalo kamagi gieki inyalo geng'o kapok ochopo e kiwango noero. Ka ok iikori mar yudo nyathi, dhi osiptal moro amora tipenji gini, an ok aikora mar yudo nyathi lakini an active. Ere kaka wanyalo geng'o mondo kik ayud ang'owa, kik ayud nyathi. Ibro puonji kendo ibro nyisi, tibro chagua yo minyalo dwaro. Ka koro wadhi mbele, unplanned kata mana ich moko chan biro gi paro mang'eny. Samoro en kata mana nyathi manie sikul, onyalo bedo sekondari, onyalo bedo mbalariany, kata en ng'at mosetieko mbalariany to koro manyo tich, kata en ng'at mosedhi katedo, lakini kaluwore gi mpango mar maisha mare, stage ma entiere nyo ni pok obet tayari mar dhi mondo yutimre nadi omak ich kata mondo oyud nyathi. Nyathi kobiro koro chako bedo gi, nikech nyathi kobiro gi garama mage. Obiro gi garama mar rito nyathino, pidhe, nyiewo ne lewni, diaper, ang'o, gigo duto ma nyathi timore nadi biro godo. Iyudo ka in ng'at ma ok ong'eyo kata ma pok obet, ma pok oikore mar chopo stage ma kamano mar nyathino. Kiyudo nyathino, magi gik mabiro ga bire pachi kendo nyalo chandi. Sana iyudo ka jogo ma pok gidhi katedo bende samoro miye ich to onge kony moro moyudo kowuok kuom wuon nyathi. Koro iyudo ka ino miye ich aeto dhi olal, samoro be moro wacho ni mano be ok kata nyathine. Gigi magi gin gik matimore sama iriwe nyathi manyako oko kanyo ma oonge namna monyalo rito go nyathino. Obiro ero yudo nyathino kodi, tini se wacho ni nyathino ok mari, bende wach nyathino king'eyo nini, koro ukelo weche moko mang'owa mathoth. Iyudo ka miyo chande nitie pache, nitie kaka nyaka chande nikech nyathini to koro mobiro ni konyuolo nyathi. Nitie gik moko ma ji paroga, anyuolo nyathi ma wuoyi, ere kaka nyalo pidho nyathi ma wuoyi kenda, anyuolo nyathi ma nyako, ere kaka biro timo kama kamae. Iyudo ka mago gik ma chando pach nyako cha sama en gang'owa, sama en gi nyathino. Mago gin paro ma ka ng'ato kete pache to kelo luoro moro kuom ng'ato. Luoro ni sama biro ok ober gi ich, nikech nitie hormonal changes ma biro ga sama ng'ato nigi gik moko kaka depression gi anxiety manyalo affect kata mana delivery process. Koro yudo ka mano koketo
pache saka sa magino chandega mago gik manyalo lead to ang'owa postpartum depression samo nyuolo nyathino. Nitie moro miwacho ni maybe no sebedo abused sexually mangiso ni ngato no ketho ratiche to inyalo bedo ni kuom yo mar ketho ratiche no ema nyathino timre nadi no bire kata nyalo bedo ni nyathino kobire lakini oyudo nyathi bang' kane ngato no sega ketho ratiche. Mago gin gik maka paro makobire pach ngato to nyalo kelo shida bang' ngato kosenyuolo nyathi. Nitiere jogo ma negisetemo nyuol lakini process mar mako ich chande ich no dhi motimore nadi mowuok kapok gitimore nadi kapok ginyuol maluonga ni miscarriage. Koro iyudo ka ng'at mamiyo sama maybe ni yudo miscarriage ich ni mokwongo to gino noketo luoro moro e dendi koro chiki peroga mana ni to koso mar ariyo ni bende bro timore nyalo wuok kamano. Mago gik manyalo kelo shida kendo nyalo kelo postpartum depression. Nitiere miyo manyalo nyuolo nyathi to nyathino wuok gi issues mag development mabe moko waseng'iyo kae yore mag chuech. Nyathi nyalo bedo ni en ng'at ma somo tame kata wuok gi autism condition moro koro yudo kama cha bed diketo luoro moro anxiety moro e dend ng'at mamiyo mwacho ga ni koso ma kora rido mar ariyo ni bende nyalo bedo kaka machande. Iyudo ka gino kelo dangni mar paro kendo ng'ato siko ka paro mano kendo mano nyalo miyo ng'ato yudo condition makamago. To gin gik mang'eny mwanyalo ng'iyo mabe wapod wabro endelea ng'iyo gi kaka wamedo dhi gi chenro mbele. Ero kama nenya daktari yen wamake kanyo waduogo bang' thuolo machok mokalo mondo wadhi nyime kod dangni mar paro to ka yudo nyathi kata bang' nyuol kikisud kata matino. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo dangni mar paro bang' nyuol. Daktari opimono ranyisi makineno tinyalo chich ni miyo ni nyaka bede ni nitiere kod dangni mar paro tok nyuol. Modhi matut mopimonwa bende gigo manyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mar paro. Gin gik mang'eny mokalo kuom ranyisi nyathi oyude seche ma ng'ato koikore, samoro ne ng'ato oroch ratiche, weche mag bembo, samoro nyathi mokwongo kata mar ariyo nonyuol kod tuoche kata chandruoge mag chuecha nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mathoth mar paro. To kata tung
tungni magudi bende nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mar paro tok nyuol. Kapok odhi matut ahinya daktari, moro nyalo pimonwa ni joma chuo kata joma wuone bende bedo ga kod dangni mar paro tok ka minute gi osekonyore? Joma chuo nyalo bedo gi dangni mar paro, to gino manyalo kelo mano en ni sama ng'at ma jaode moyudo go nyathino oyudo postpartum depression kata oyudo dangni mar paro e yo machalo kamano. Mar ariyo en ni kapo ni en wawach ni baba matin, maybe en nyathi gi mokwongo, kuongo yudo nyathi, to bende nokoikore, manyiso ni bende ofukone kaka wacho ni gigi biro gang'owa, biro gi ting' mang'eny. Obe nokoikore, ofukone nokoikore maber, noken ready mar yudo nyathi chande. Nokoikore mar bedo wuon. To ibro king'iyo gini, sana king'iyo joma miyo, joma mine, kata ng'at miyo monyuol, iyudo ka postpartum depression mare nyalo chakore bang' wik achiel kata mana dwe mokwongo mar yudo nyathini. To koduogo koro kuom ka jok ma wuone, to stress ni chako ga mako wa maybe kwa chakre dwe mar 3 kanyo ero. Dwe mar 3. Nikech kanye makoro mokwongo nitie gino mwaluongo ga ni apani sewinjo ka ng'ato wacho nyathino nigi colic. Manyiso ni nyathino nyalo ga ywak kata mana seche 3 mamfululizo ka nyathi timo nade, ywak otieno, odiochieng'. En ywak kama biro sana ywak gotieno sana. Iyudo ka seche go ka ng'at madichuo noko ng'eyo gima biro ka odwano mondo chiewo dhi tich okinyi, ywagne wiye ganyo gotieno gore kasane. Koro en ban pienda dhi aninde. Tiyudo ka mano kelo ginyalo kata mano bende achiel kuom gigo manyalo ga kelo stress kuom ng'at mamiyo, manyalo kelo postpartum depression. Ywak nyathi mamfululizo ma nyathi ena ywak ma ka en ng'at manok pok o experience kata onge gi nyalo roche. Koro mago gin gik machando ga wuone kata mana jogo machuo ma bende nyalo miyo gi experience that postpartum depression. Sana kuom chuo ena ni okanyal provide, no can ready mar yudo nyathi, kata ng'at mamiyo ma yudo go nyathini bende oyudo postpartum depression. Koro ibinjo ga kaya na ng'at ma wacho weche moko ma nodwa hinyre, odwa hinyo nyathi, okowuo kodi, ojitenga kodi, wach ni okodwar. Nikech gigi bende postpartum depression be biro gi ranyisi moro mokawang'iyo en ni libido kata mana dwaro mar riwruok kuom ng'atno mamiyo gi ng'atno madichuo kata gi jaodi, iyudo ka otimore nade, dok piny, dwaro no iyudo ka dok piny. Koro iyudo ka mano be biro kelo shida moro e kind ng'at mamiyo gi ng'at ma jaode e yot kanyo ero. To mago gik mamedo stress e yot kendo nyalo kelo postpartum depression. Aneno picha moro ka ma wantiere kod konchiel postpartum depression kata komachielo wantiere kod baby blues. Moro nyalo pimonwa pogruok e kind gik moko ariyo nikech wathoro ga bedo kod ok wang'eyo ni ma en mane. Koro wantiere kod picha ni daktari moro nyalo leronwa achiel kachiel ni to koni wantiere kod postpartum depression, koni wantiere kod baby blues. Okay. Baby blues kapo wach nini kanyo, baby blues gin anya wacho ni gin en gima very normal. Koro baby blues ema chalo kaka stress gi depression. Koro mae wanyalo ng'iye kaka depression, to mae wanyalo ng'iye kaka stress. Manyiso ni baby blues en gino manyalo mako ng'at mora mora mamiyo motimore nade, moyudo nyathi, mokonyore. Manyiso ni aito baby blues gi samoro kabro kete machuok, nitiere iyudo ka within a short period of time ng'ato onyalo bedo ni en gi low moods, ena piny, gimoro ka stress. Aito sama tin iyudo ko bende oil, omor gi nyathino kabisa kendo kamano. Mago lunga ni baby blues. To baby blues gi ok gi prolong, ok gidhi ahinya kaka ng'owa, kaka postpartum depression. Awacho wach ywak. Wach ywak ineno koket kanyo, crying for no apparent reason. Kineno ka ng'ato ywak maybe ng'ama miyo ywak ma onge sababu momiyo ywak, o shed tears, ywaka kanyo. Moko wacho ga ni tears of joy, lakini tears moko gin mag sadness. Kapo ni ywak no dhi ywak dichiel diriyo bang' delivery, ok onyiso ni koro en gi
angowa postpartum depression. Lakini kineno ka ywagno odhi ahinya ma wiga ariyo pod kidhiga tiyudo ka mama ni en oywak aywaka to nyathine cha bendo kodwa weche ma oriwrego kamano nyaka gimoro koro ichak penjo ni nyalo bedo ni shida moro osedonjo kaendi. Feeling I'm not like myself or this isn't me, oonge patience manyiso ni oonge gik moko dwano otimre piyo piyo, nyathino dwa ni mondo chak wuotho kiny to nyonyuole nyoro, mago impatient this school mago gik mabiro gi nyuol, ich wang' ma kamano kata winjo ka gima dendo kokwe, odwano wuotho dhi kayo tim ma mood changes, mago gin gik mantie. Koro kwa duogo kae magi moko ma waseng'iyo ma wacho ni ng'ato yudo ka nindo shida mane mwaluongo ni insomnia, manyiso ni ionge nindo maber, ngufu ni tota iwinjo ka dendi onge ang'owa, onge ngufu, ionge teko mar timo achiel ariyo kamano. Miyo ma kokonyuol enyewe ng'eny yudo ka teko dok piny, lakini ka teko no dok piny ma kata wiga ariyo pod ng'ato en e kitanda, ok odwa ni kata chung bet ne matek. Low sex drive waseng'iyo, mwacho ni yudo ka gombo mar yorego mag riwruok timre nadi, duogo piny. Changes in appetite waseng'iyo, inyalo chiemo ahinya kata inyalo weyo nokichiem kabisa. Weepiness kata mana yudo ka anxiety moro maki, manyiso ni ibeta beta ka in restless, yonge kwe kamano. Concentration mari nyalo duogo piny. Buok mar del masaka sa iwinjo ka dendi buok, mane mwaluongo ni panic. To kod asira moro ma wacho chande ni asira yudo ka asira moro biro mang'eny motimore nade. Fear of being alone kata mana sadness bende waseng'iyo mabiro gi so mae mogik ni emwang'iyo ga scary thoughts about baby, over concern about baby's health, ma ishika sika ni nyathini ok chal ni bongi madier bobro wuotho tiende gi ang'o miyo gina weak kama onge ngufu, ang'o koko keto wiye ni poko loko kama nyaka nyathino koko nyuole wabed kode kik wabed very impatient. To ma wacho monego be ni you look out for, ma wacho ni postpartum psychosis. Postpartum depression nyalo dhi malo modok psychosis. Psychosis ne wasewacho ni en bedo ma wich ma wuok ma bedo ma yonge kanyachiel kod okirizon maber gi kako nego beni dhano timore nadi, being out of touch with reality. Atemo manyo kaka wanyalo kete gi dhuluo, ne wakete gi dhuluo mabende ochalo neko mondo mi oganda wawinje nya maber ni en ang'o maka ponono ni weche mag baby blues gatimore to igno weche mag postpartum depression odonjo to igno kimanyo kony, onyalo kelo neko to kaka mamiyo osekonyore. Omiyo en tuaka maber ka wachiko itwa mabeni ponono ni neno ranyisi mane daktari wacho ka en ang'o gini monego beni timo, onego beni igno iwacho ni miyo ni bro dhi maber, onego beni iwacho ni miyo ni timore kata odienyore nikech nyocho nyuol, koso onego beni imanyo kony mondo miyo yud kaka ikonyi kik olokre postpartum psychosis. Daktari, seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi obiro iri kaka laktar, utimo diagnosis nang'o? Mokwongo abiro wacho ni postpartum psychosis nigi danger achiel monego beni ng'ato ng'iyo. Sami yudo ka ng'ato nigi ranyisi gi, tem mondo manyne kony. Manyne konya nikech postpartum psychosis nyalo miyo ng'ato nego nyathi kata ne kawo ngima ne owuon, onyalo kawo ngima nyathino. To magi gik ma maybe wasewinjo ni miyo moro nyonyuol to nyathine odhi otimore nade, okawo ngima nyathine no, en owuon okawo ngima nyathine no. Mano emwacho ni neko chande mane kako manifest. Koro ok gin gik monego bende wawacho acha ni daktari nowacho ni en depression, ka gibiro timo ne assessment to watimore nade to rumo. Onego beni kawo atwa kiyudo ng'at ma kamano, gonwa simu, kele clinic, tere hospital moro amora machiegni mani kodi kanyo ero. Jok mabro yude kanyo kata kodhi ka pediatrician kata kodhi ong'eyo gik mwawuoyegi kendo bro konye. Iwacho ni ka ng'ato nigi postpartum depression kokele irwa ere kaka watimore nadi moro kapok wachopo kanyo wang'e kar thoughts kata paro maricho kuom nyathi kachiel kod kuom ng'ama miyo ma samoro nyuolo nyathini kata paro maricho kuom jaode ma samoro neno ni emomiye chandruoge gi duto te. Donge mano bende nyalo timore? Mano nyalo timore kabisa. Mako ni nena gi paro marach gi wuon nyathi, in paro marach gi wuon in wuon, to inyalo bedo nyaka gi paro marach kuom nyathi. To kendo gino nyalo miyo kata mana
dhodho nyathi nyalo bedo shida. To dhodho nyathino kobedo shida, mane mabiro kelo koro effects mag nikech wanyalo ng'iyo ni to ere kaka postpartum depression nyalo affect nyathi. Nikech ng'ene wang'iyo miyo sana to kwa ng'iyo nyathi cha ni to ere kaka nyalo timore nadi? Ere effects magino nyalo bedgo. Iyudo ka ng'at mamiyo nikech nyathi cha kako paro miwinjo wacho ni obedgo marach kuom nyathigo eko nyalo miyo kokea okorit nyathi cha kako nego beno timo nadi norito nyathino. Dhodho nyathi nyalo bedo shida, pidho nyathino nyalo bedo shida, kata mana luoko nyathino nyalo timore nadi bedo shida. Ena kaka wacho ni ojwang'o nyathine mo en wuone motimore nadi onyuolo. Tiyudo ka kata ka nyathini dongo kako medo dongo no eno bonding mar miyo kata mar min nyathi gi nyathi cha wabedo nadi bedo ma ok ber. To mago gik manyalo affect nyathi later in la ngima mar nyathi. Nikech kata dhodho nyathi onego bed dhodho kuom dweche 6 ma en exclusive breastfeeding ma kapo ni nyathini ok dhodho maber e dweche 6 to nyathini biro gamo tuoche mopogore opogore. Nyathini ngimane bo kethore kaito gikone kipocha tipo kisewito nyathi to in owuon ngimani ok bi bedo maber kendo nyaka chieng'. Na winjo ka penjo moro bende biro kotenre kod level mar hit. Onyalo chopo kinyalo rete inyalo rete ga nang'o makoro wachni ma to mild ma atokoro dhi extreme ma to koro dhi saidi. Pano koro kaluwore gi symptoms kata mana ranyisi mineno kuom ng'at mamiyo aeto gi time duration. Nikech gino kosekalo wiga 2 kapod ineno ranyisi gi eki wanyalo wacho ni koro mae dwaro waluonga ni crisis intervention, manyiso ni nitiere gino monego bed ni timo kuom ng'at mamiyo no ero mondo mi obed ni konye godo. Koro kineno ranyisi ma wawuoye gi kuom ng'at mamiyo kosekala wiga 2 kapod gin ga ranyisi mantie kacha chande tineno symptoms mag en ywak to konindi to en okodwa kata mana dhodho nyathino to kodwa wach nyathino tiwinjo kochako wacho gik moko ma odwa bedo maber kuom nyathino. Onego bed ni ng'eyo ni wadil gi case moro mok ber ma severe monego bed ni ng'ani onego bed ni wamanyo ne ang'owa wamanyo ne kony. Lakini baby blues to are not cause for an alarm, manyiso ni ok onego bed ni gikelo iluongo nang'o cause for alarm. Gidholuo nyalo wacho ni ok en gino madwaro kony mapiyo piyo nikech mano ena face moro ma ng'ato kale. Magi nyalo wacho ni mild ena face ma ng'ato kale ma ena kaka wach ni sama kayudo pesa moro mang'eny anyalo mor aita jako bet pinya penjra ni to pesa to kora dwa timo gang'o nikech ok ang'e na kete biashara ok ang'e na tim kama koro mano baby blues. Ayudo nyathini samora mor kode to samora winjo ka koro ka paro ni dai pacha sani uso kama ta winjo ka ok ang'e kaka nyalo magi gik manyalo kelo baby blues. Yes. Daktari wantere kod case okang'e ni ga higni 2 mokalo ma bende nowuotho ahinya pachoka e yore mag tudruok mag mbui nyaka e yore mag tipo ma mainstream gi amiyo mane olorore gi nyathi e ot kato ng'ado chinjo nyathine matindo kower ma anen postpartum depression ma anen depression ma koro nikelo gi gik mamoko to kapo nono ni isefwenyo ni kaka ng'ama miyo samoro neno chenro ni tiseneno ranyisi ka inyalo timo nang'o mondo mi konyri mondo mi kony nyathini kik ohinyre kata kapok imanyo professional help. Anyalo kuongo anyalo wacho ni dina ng'e ni nyathino ne en jahigni adi nyalo konyo. Mar ariyo nitiere isolated cases kata mana cases mok gin postpartum depression lakini gin psychotic cases ma gionge gimoro amora mwanyalo timo gi childbirth. Achiel kuom gino makelo ga postpartum depression en ka ng'at mamiyo ni endi ne en gi tuoche moko mopogre mag dangni mag paro. Tuoche go kaka schizophrenia, tuoche go kaka bipolar. Mago gin tuoche conditions ma ka ng'ato ni godo to nyalo kete ata malo mar bedo gi postpartum depression. Samoro ng'ato wawacho ni ne nigi condition mar bipolar. To bipolar nitiere sama face moro ma waluongo ga bipolar ka ni mania, manic face. Manic face en face ma ng'ato onyalo bedo ng'at matimo lweny mago koko manyalo hinyo ng'ato mayenyo matek ok onindi. Koro yudo ka symptoms kande nyalo biro bang' ka ng'ato noseyudo nyathi ng'ato nyalo yudore e manic face mar bipolar. To magi gik manyalo kelo condition machalo kamagi. Postpartum psychosis bende symptoms mage dwa chalo gi symptoms mag manic face mar bipolar. Koro kiemo mi awacho ni kwa nyalo ng'eyo nikech postpartum tibro yudo ka ng'enyne
omako ng'ama miyo ka kore kotimore nadi kore konyuol to ka wach ni en nonyuol anyola maber onge gima notimore aeto bang' ma ibi kata mana higa achiel kore kiyudo ka symptoms ka gik miwacho go timore kata gimoro ma kamano notimore iyudo ka mano nyalo bedo ni ne en isolated case ma ok en postpartum depression lakini mania moro biro modonjo e kuom ng'ama miyo no momiyo timo gima kamano lakini ng'enyne gino mamiyo ng'at mamiyo kawo ngima nyathi kaka iwacho no endo mano sana ikelo gi condition mar postpartum psychosis en gima kineno to aka wacho chande osiptal man kodi machiegni nikech samoro in Migori samoro in Ugunja to gini koro ineno ka timore ne wayu moro kata mana ne nyaminu moro kata mana ne mama ni makore konyuolo nyathi matimore ma last born to tamini to ere kaka wanyalo reso ere giminyalo timo osiptal moro amora machiegni man kodi chop kode nikech mano koro en gino maluong kaka wacho ni crisis intervention wan samoro wan koni inyalo bet ni nikawo namba na moro ikete simu sama igona ga simu manyisi kama nyalo yudo ga ka timore nadi koro mondo wa manage that situation seek for help ng'at machiegni man buti kanyo no luonge wachne aneni hapana miyo ni kaka ne nyaka nyoyud nyathini gik motimo giweche mowacho mako gi kanyo mana matin wakawiye yweyo wadugo thuolo machuok mokalo mondo mi wadhi nyime omiyo kik idhi mabor kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Dana, anan mondi singrina, nigi madawacho ni, iyok biwang' koda kata gi joma ni odni. Ukitaka kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *280 hash na utabarikiwa. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wan gi nyithindo bit mopokonyono school, wan gi nyathi moluongo Kadika National School, Chuka Girls National School, Meru Girls National School, to pok yudo opportunity mar dhi. Pod en midhiero ne jopuonjre mathoth maonge nyalo mar donjo e skunde mag senior, ka skunde moko bende ywago nok ma jopuonjre mosedonjo e grade mar 10. Jago manyocho chwale kar thieth ma Kenyatta bang' ka nyocho mukne lake kar thieth ma Bandia owito ngimane. Winyo ni kene ma ochele, winyo chama eka te kata pok yudo gimoro. King'iyo eka ska mako wete jogi oringo to ok oringo nini ticho inge mana winyo no. Jopuro chele ma West Kano ywago winy masani ohonore kendo ketho puothegi.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mon. Daktari ena mondo bi wawu kama ne wantiere cha wasuda ne e weche mag diagnosis nikech daher mondo wawinja to ere kaka inyalo tim diagnosis, ere kaka idhi thiedh miyo ni kapok ochopo mondo mi olokre case mar psychosis, ere kaka inyalo kony family nikech ma en family mantiere kod chandruok maduong' mokalo. Diagnosis en gino mayot kabisa. Mokwongo iyudo nyathi, wang'iyo history mari sama ne in gi miyo ni. Gik ma wawacho ga ni nyalo kelo condition ni eki, wabro ng'iyo gini to ere gigo mane nyalo expose a risk mar develop condition kata mana tuono mar ang'owa, postpartum ang'owa, psychosis. Gigi kwa se establish gi, history mari nyaka ni makich, ere kaka ijni nobedo, bende familia nintiere tuoche mopogre opogre mag dangni mag paro, symptoms mage ma ibet godo kata ranyisi mage ma ibet godo ma omiyo jogi okeli kata ini wuoni biro mondi wuo kodwa mondi wachnwa ni shida moro aseneno machalo kamae kamae. Koro mago gin gigo ma inform diagnosis mar postpartum psychosis. To kik wadhi adhiya dala kanyo kata wadhi adhiya kwa wuotho kwa nyiso ng'ato ni in gi postpartum, in gi postpartum. Kapok daktari wuone mobiro miwach ni ma nyalo bedo ang'owa, postpartum ang'owa, depression. Nikech samoro ka wala somo gik moko twaneno ng'ama miyo moro kaponi oywak gotieno to koro ilibukre ni ingeni gima timi ni nanan winjo daktari moro kawacho ni nanene penj laktar ma postpartum. Moko gin baby blues to moko bende nyalo bedo ni gina stress ma are out to bendo nyalo dhi mobed psychosis. Koro berne en ni mondo imany kaka wacho no, imany jalony, waluongo ni jalony donge mong'e weche gi eki. Kwa donje thieth yo maber mar konyogo ng'at ma nigi postpartum depression en through counseling. Hocho. Mano e yo maber matiyo. Ntiere koro kisedhi ka jahocho to ene mong'eyo teknik mobro tiyo godo mabiro miyo pachino kwe, mabro goli tuo condition ma intiere sechego eko. Ntiere extreme cases kaka wawacho mag psychosis kande, ntiere yedhe minyalo mi ng'ato manyalo duoko symptoms mag paro mag kao ngima nyathi, paro mag kao ngima nini wuon, manyalo duoki back to normalcy. Koro kochope cases ma extreme mani wacho ni to ere kaka kidienje go chalo noero, to wanyalo medo gang'owa gi yath minyalo mi ng'ato to kwe pache, inyalo mi ng'ato to miyo nindo maber nikech samoro wacho ni gigi bende ok biga ng'owa, gigi miyo ng'ato ok time ka. Koro symptoms kande gibro bedo managed maber kabisa. To maduong' mogik en ni sama waneno ng'ama miyo makalo e ranyisi mwa wacho kae kawuono go eko, to wamanyne kony, watere ir jalony mondo jalony otimne diagnosis mondo administer treatment kaka treatment onego beni bedo administered. Aneno ka wantiere kod picha moro ka postpartum depression treatment options mabende ni wacho ni gibire kidenyo mopogore opogore, wacho ni jahocho kata jagono matimo counseling ema biro timo wantiere kod individual therapy kaeto wantiere kod family therapy, wantiere kod gik mang'eny ka amoro nyalo lero nwa magi ni ginang'o nikech magi gin moko kuom options kata yore ma ikonyo godo miyo kata wuoro mantiere kod postpartum depression. Individual therapy en kaka koro wabet kod piny wago mbaka ni ma koro kaka nawacho ni biro bet watimo history mari kamano. Koro individual therapy ntiere kaka wacho ni ng'at matimo ni hocho no emong'eyo teknik mopogore opogore mobro timo nade mobro tiyogo. Magi gina techniques mopogore opogore mag hocho except antidepressant medication mondo kanyo no. Individual therapy en hocho ma achiel kachiel man gi Ruth anatimo ne Ruth hocho kamano. Couples therapy en hocho nikech kama wang'iyo chande waneno ni postpartum depression bende nyalo kel ni nikech tiere gwenyruok e ang'owa e ot, manyiso ni dhaw moro ni ot kanyo, maybe nyathi obiro to iwinjo ka wuon nyathi wacho ni nyathini odak chal koda kamano ma ok nyathina. Mago gik mabiro. Koro sama ubiro chato sama watimo wakao history chande kwang'eno ni mago gin shida mantiere mosedonje ot ma onego beni timo, to koro watimo gino maluongo ni couples ang'owa, couples therapy. Family therapy ewa wacho ni gigi bende nyalo kel gi lack of support, manyiso ni kan onge kony ma ng'at ma oyudo nyathini yudo, either owuok kuom jaode kata owuok kuom anyuola mare kata jaode no noringo kata mana wuon nyathino onge in the picture. Iyudo ka wanyalo kelo familia piny to wanyise ni gini nyalo bedo ni nowuok nokele gi yo machalo kamae. Kata kaponi postpartum depression owuok kuom anyuola
nikech bende mano en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato yudo postpartum ang'owa depression ka mama ni kata mana baba ni kata kamano. Koro family therapy chande bro konyo mondo onyis nyaka familia yore mwanyalo reso go ng'ani, yore mwanyalo konyo go ng'ani. To ibro yudo ka e yore mang'eny ibro ga yudo ka techniques gi eki ibro riw gi kanyachiel. Wabro timo individual to wabro kelo couples together to wabro timo family therapy chande. Mano e kaka counseling kata hocho timore mos ka mos kaluwore gi kidieny ma counseling kata hocho osetimore nadi ochope. Group therapy kwa nyalo yudo jok ma osekale shida ma in bende in godo noendo kata jogo mosedhi undergo postpartum depression mochango mokonyore, inyalo ketu e group mondo share, mondo gi share kodi, mondo ing'eni to ento ginto ne gitim ang'o mano miyo ne giyudo ma gichango. Koro medication ma wacho ni under severe circumstances kata kodhi ma mino kondi kanyo ni antidepressant medications. Antidepressants gina medications maduoko depression mari otimre nadi duoko chien. Koro mane mumia wacho ni wanyalo riwo hocho gi yath kaluwore gi kiwango ma postpartum depression mari otimore nadi ochope. Wang'ia ne osengeko matin yore ma gini nyalo rocho godo ngima nyathi kata dongo mar nyathini. Nyathini bro yudo ni ojwang'e, nyathini ok dhodhe yo makare, nyathini ok onge kod hera mar ng'ama miyo kata mar ng'ama wuoro cha. E ndalone mabiro gima ne nyalo chalo nade nyathi mane obedo kod jonyuol mane nitiere kod postpartum depression? Most instances samora mora ma wang'iyo ga tuoche mag dangri mag paro, nitie gino mwang'iyo ga mwaluongo ga ni adverse childhood experiences ma wajelunga ni ACEs, manyiso ni gin midhiero kata mana masirni kata mana pek ma nyathi kale ka en ang'owa ka pod en nyathi matin. To wang'iyo ga sendo sama wawuoye gi wawacho ga ni en achiel kuom gigo mamiyo ga nyithindo nyalo bedo gi shida mag tuoche mag dangni mag paro ka gichope adolescent kata ka gidhi mbele. Manyiso ni postpartum depression nyithindo monyuol gi jonyuol ma jonyuol gi oyudo postpartum depression ibro yudo ka thor ni in future nyalo bedo ni nyathino onyalo bedo gi shida mopogore mag tuoche mag dangni mag paro, onyalo donje tiyo marach gi yedhego mamero ji, onyalo bedo ni nyathino obedo nyathi ma cognitive functioning mare kata mana yore mobuongo ne gi pache tiye nyalo rochore e school kacha, onyalo bedo poor performer manyiso ni concentration mare dhi dok piny, memory gik moko machalo kamago eko manyalo interfere kata mana nyalo ketho kaka nyathino dongo gi kaka pache tiyo. Mar ariyo nyathi kaka wacho ni onyalo ketho bonding man kuom janyuol kod kuom nyathi, manyiso ni nyathi moko bond maber kata mana moko bedo gi moko bedo machiegni maber gi janyuol mare, nitiere rochruok ma mano kendo kuom nyathi nikech nyathi nitie gik monego bed nosomo kuom janyuol chande, nitie gik moko onego bed ni kaka odongo onego bed nodongo kaluwore gi kaka janyuol otimore nadi ogaide otime kamano. To koro ka janyuol ni ema onge e picture iyudo kamano nyalo kelo rochruok kuom nyathino endo. Nipimo nani ranyisi ka ng'ato neno kuom madhi jumbe ariyo mano koro wanyalo wacho ni postpartum depression to kapo nono ni odhi tok jumbe ariyo ma samoro chopo higa to miyo ni podene na kama chopo higni ariyo ma koro wanyalo kete kidienye ma wanyalo wacho ni mana kapo ni onge thieth modhi mbele nikech tuo moro amora kok othiedhe ang'o matimore omedore donge ka nitiere thieth ma ok otimore wanyalo wacho ni gini nyalo dhi kamano ma koro bedo bang dweche adek bang higni auchiel bang dweche auchiel kamano nyaka higa kamano. To gino ma mano nyalo kelo en ni koro onyalo kelo a mental health condition ma is unrelated gi postpartum depression, manyiso ni miyo no nyalo bedo gi shida mar dangni mar paro mano onge godo kane pok ang'o motimore kane pok oyudo ang'o kane pok oyudo nyathino. Koro the earlier mwakonyo go the better. Daktari mama ne perinatal depression ema wacho ni postpartum wachako ng'iyo ni wang'iyo wacho ga ni gigi gin gik manyalo chakore sama miyo pod ni ang'owa pod nigi ich. Iwinjo kama wacho no ni nitiere symptoms ma gigo ma ng'ato nyalo kale kapod en gang'owa kapod en gi kapok onyuol. Postpartum post manyiso ka ni bang nyuol. Peri en sama koro icha pod otimre nadi pod omake pod nyathi pok owuok chande. Koro sama ng'iyo experienced while pregnant or within 4 weeks after delivery mane mwaluongo ni perinatal. Perinatal
ochakore ka pod mama ni pod ni e ich aeto dhi kamano nyaka kosenyuol nyathino ka pod symptoms go pod otimore nade pod owinjo to magi gik ma wang'iyo ga trouble bonding with the baby in fact ma wacho gano nindo shida oking'eyo ni nyalo rito nyathi maber kata ng'ang'o mag fatigue na olo masaka sa focus mari iwinja ka in hopeless ionge focus maber mano emoluongo ni perinatal en kochakore ka pod miyo nigi ich postnatal ka koro ochakore ka miyo nosetimore nade nosenyuol Joluno gongero ni gengo ber moloyo thiedho mondo mi wagengo weche gi duto te chandruoge gi ma nyathini nyalo bedo ni nyathi ma samoro ok bitimo maber e class ma nyathi ma samoro bro bedo kod dangni mag paro ndalo mabiro ma en nyathi ma samoro nyalo dhi nyama kaungi mane kata gi min gi ma nyathi me nyalo witi kata mtaro kod weche makamago ere kaka nyalo gengo mondo bik bed kod chandruoge gima nyalo wacho en ka kendo ada wuoyo gi joma chuo miyo samose bet mapek wabed supportive kaka joma chuo to kapo ni in dala kanyo kata nitie gino matimore ma iyudo ka nyathi nitere sikul to dhi yudo ich e mbalariany ni joro nyathi e mbalariany to dhi yudo dikach nyathi yudo ich kae na ngowa to nikech wich kuot magini kelo e anyuola wadwa ni wariembe kata wakawe watere ne dawa moro modak kune mondo dhi opande kucha mondo kik gino kel ginene to mane manyalo wacho ni support ma wamiyo ng'at mamiyo mora mora moyudo ich wanyalo gengo shida machalo kamagi kapok ochope shida no support mwamiyo samiseneno ka ng'at mamiyo mako ich ere support mwamiye tang'eni magi gik matimore ga oganda mang'eny iyudo ga kata mana ka nitie jok makata samoro ka une matatu to miyo moro ma peko donje tineno ka ng'ato chunga wene kom moro timore nade obete kata kondakta nyise ni awewe leo usilipe ong'eyo gimomiyo nitie kaka mano konyo miyo no ero tiyudo ka miyo ni kondakta moro te gari kacho osenyise kata ni usilipe kata miye kom to ot kae to koduogi to en lweny wakonyuru kendo wabeduru mine mapek wamigi uru support nyalo bedo ni gik moko tek nyalo bedo kamano lakini support mwamiyo gi chande nyalo gengo issues mang'eny kata mana hinyruok mang'eny manyalo biro baadaye to moko bondika endi shida ni kose donje wamany kony kaka wawacho chande to wuoyo wacho kaka iwinjo ng'at mamiyo ibende wacho kaka iwinjo expressing kaka itimo chiemo michamo kik wamadh ndawa to wan gang'owa wan gi nyithindo eiwa kik wati gi drugs to wating'o nyithindo mago gik manyalo kelo shida baadaye kanyo koro lifestyle changes ere kaka wanyalo dak ngima mopogore wuothi tim kama gol luyamo matin tim exercise konyo sana polo ng'ato tudore kodi daktari wanyalo yudi kanye nikech samoro ng'ato ntiere oneno chenro ni kod thuolo mar penjo to oneno ka chandruogni ka gima nitiere machiegni kod inyalo yudi kanye kod yore mag tudruok 07 5 8 1 0 07588 10232 mano namba makigoyo to wanyalo tudore kendo wanyalo yudo kaka wanyalo timoni counseling wanyalo timoni hocho wanyalo konyo gi shida mopogore mabiro gi tuoche moko mopogore mag dangni mag paro ka in gi ng'atno bende manigi shida mag tuoche go kata mana dangni mag paro e yore mag tiyo gi marach gi yore mamedho ji bende wan kuma watime rehabilitation inyala go namba no be wanyalo konye lakini most importantly kidwa bire office bia Applewood Adams Nairobi ka mani Kilimani Applewood Adams kibire 4th floor kanyo ibro yuda kendo wabro kombaka erokamano nya Dr. Levi wadok erokamano mathoth kuom kawo thuolo ibiro mipuonjo oganda kotendre kod dangni mar paro to ka nyuol kata bang' yudo nyathi en chandruok mosenyo ji mang'eny mokalo nyithindo mang'eny osewito ngimagi kata osejwang' makoro ngimagi ok obedo makare magi gin gik mwanyalo geng'o ne daktari Marwa erokamano makende ne producer na Papecho Okoth erokamano ne director na Alex Obado erokamano kachiel kod jogo picha mawa kod jogo mochung' ne taya kachiel kod duol maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka to bed mbaka maloko ngimawa makonyowa anilongani Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masane